Onyulo. Maxy. Bwana kiberidi moko mang'eny ok imur gini ji ochama ng'a timi? Gigo giga bwana. Kwani ni wuoyo kod didi bwana Maxy? Ang'o min sis? Koro tonga ni iwuore yawa to tong bok tongi. Sawa bas. Yoga tong kanyo. An go. Nadwa ni awe ni idwa wacho ni yonge tong to in minyichi chako nyako and tong tindi yawa depot mar waro tong. Tidhi nade by the way mano to neno mane? Adhi maber. In gi wach ni moro koso idwaro in ang'e ga seche midwa ni mondo wakuodh ng'ato. Penji niya. Bwana Onyulo. Odiero nitie. Bwana Maxy by the way. Bwana maro odiero to nyaka wakuodhi yawa tho bwana penji. Odiero do nicho yudo tich ka. Machiegni ni. Mama tipo ne farewell, mama wacho ni ya odiero yudo tich, ya odiero yudo tich, mo odiero pogo jigige ni odhi tich. Oyudo tich security. Twaro okethone odiero tich. Onindo twaro. Onindo to twaro, koro ing'e gima odhi otimore, nodhi onyisgi ni gidhi rit ka muindi moro. Bwana ma muindi cha to koro ka gere gige go omera. Koro awinjo ni en koro kaka ne jokuoge nosedhi ong'e nindo neno. Kare en odhi oketho nikech ang'o momiyo jokuoge omiyo jokuoge tich mayot. Fwenyo ni ng'ama twaro ne kama tidhi ing'iyo ni ng'ama twaro tiyudo ni soja notwe monorodhi. Koro ing'e ni en odhi Odhiambo nogore nyaka gi jokuoge go king'iyo CCTV. Nindo twaro te no winye. Oseyie. Radio bende pod lando lendo mag kuyo. Into mago to gin ang'o? Odiero yawa. Odiero.